Koma chelo bende henni to bende ing'eyo ni kinde ohala duto te itimogi mondo koro mi olok ngimani. Lolwe TV koro nokawo thuolo mar loso kanyo to kod johala matimo ohala matinde chuny boma ma Kisumu kendo gilero achiedh nade moko mabende gikadhe e kindeno mabende koro gitemo yudo yuto margi. Jafwambo mar ofisa onogo korgi mbaka kendo maele podno. Linya yudo ni melon kelo yes storage mar kae yudo ni nyaki iting gigi dhigo idog kodgi nikech iuse e bathio. Ne rach makata tong' kiwaro crate achiel ok inyal tieko. Smoky kikawo packet achiel ok inyal tieko. En makoro pesa mana matin minyalo chamo tinyalo yudo. Loro chiro jo county council bende mako wakende gi kacha. Koro mago challenges manang'eny. Ohelni matindo en achiel kuom gigo ma osebedo e okang' mambele e nyayo dongruok e pacho ka. Kaluwore kod report manogol kod bengi maduong' ma pacho ka mano Central Bank of Kenya e higa mar 2017, ohelni matindo okawo atamalo 98 mag ohelni duto ma pacho ka mabende loso atamalo 30 mag tije mayudore e pacho ka higa ka higa ka bende gimedo atamalo 3 mag GDP ma pacho ka. Odiochieng' ma kawuono, Lolwe TV ne otwak kod moko kuom jo ohala matindo e boma ma Kisumu e wi achiedh nade ma bende gisebedo ka gikalo pile ka pile e seche ma gitimo ohala margi. Alan Ochieng' en ja ohala mar olembe e chuny boma ma Kisumu, ohala no ma bende osebedo ka otimo kuom thuolo malach nyaka sani. Tich mar uso olemo en tich en tich matek nikech koth dhi chwe dhi goyi idhi kod chieng' moro samoro chieng' rieny ineno koro idhi yudo ka tich bedo matek lakini en kaw mana chunyi ama konyi inya yudo ka bidini ama teri kanyo. You find when it's hard you just push, you press on and everything just goes fine. But to everyone who wants to start, it starts from a small business to a bigger one. Wala lure ineno inya yuwacho ni pineapple biro samoro beyo pogre samoro idhi yude gi 120 samoro iboduogi yude gi 80 bob pineapple achiel. The same pineapple mani yudo gi 80 at some point you will find it with 120. Koro lure gi season ma ng'ato dwa chako go ohala mar pineapple. Ineno wanya wacho sani fruits sani en gimoro ma in Kisumu di uso fruits jo mang'eny ineno. Koro competition en high. Kaka handle customer ni ing'iyo mokwongo ni handle customer ni nade to my capital be ok ng'eny. Ma capital minya wacho ni wakaw melon 10 pineapple 8 achak go gi wheelbarrow en giminya chako gi wheelbarrow matin kichako kata 10,000 kama ikingo ichaka matin alafu yudo kimedo stocks ni kaka sabe iyudo. Jogo mani kod gombo mar chako ohelni matindo ng'enyne osebedo kod pek e yor omenda kendo moko kuomgi osebedo kod pek e yore mag yudo hola e bengi kod riwruoge mag hola kaluwore kod chike matek ma riwruoge go kachiel kod bengi oketonegi. Dennis Oluoch ne ochako ohala mar uso wuoch mag mitumba kod shillings 4,000 ma bende ne oyudo e yor kungo manotimo e kinde mane pod en japuonjre e skund sekondar. Mar wacheni nachake gi pesa maromo 4,000 of which mnanyalo raise by then nikech nikaya high school. Corona kana yudo 4,000 ni tanaka iga Kibuye takili town kaka yaw Kibuye takili town ka taseve matin ba no reach a limit ayudo pesa maromo ba chako wuotho kadhi Nairobi. Kalore kod economy mar Kenya ing'eyo ati economy mar Kenya okosobedo ko obedo kochung' kumoro achiel mara seche moko en piny marin malo koro mano osebedo kod affect kuoma kaka an jahala mar mutumba. Mikael Jacinta Koth bende en ja ohala mar tong kod smokies e kar chung' geche maduong' e boma ma Kisumu kendo ne otwak kodwa kaka wuodhe osechalo nyaka ne ochak ohala noero higni 10 ma osekalo. Kana biro Kisumu ati hotel no chako kodani mondo ati hotel for 2 years. Kana hotel
tiere jiranda moro nonyisa ni nikech inyalo aneno ka en nyako ma strong, inyalo timo gimoro amora. Koro wadhi kinyalo uso smoki. Nikech tij hotel tek en same gi dhiro smoki. To nanyise ni yawa babro nyalo adieri, to nonyisa ni biya onge gima tek matamo dhano, ibro nyalo kinye shida mogolie odi, ibro nyalo nen jakisi. But na winjora kode mabiro momiya jakisi moro momiya trolley ni. Wanda ni kana chake ok en pesa mang'eny, amere en pesa matin nikech kana chake tong kende ema yudhi waro. To smokies gi en gimimi tidhi uso. Then kise uso kokang' itero, koro profit e mari. Koro luore gi bidi mari mar uso. Bidi mari mar uso emang ne miti mang'owa iusi. Smoky mar Ken chicken 320 to kiuso packet no te tiyudo 550. Koro is almost to 30 mari. Koro luore gi kaka iuse. Kiuso kata packet adek in go ala 690. Koro luore gi kaka bidi mari mar uso. Kata kamano, midhusi mar COVID-19 manomuoche pacho ka e higa mar 2020 ne okelo dok chien mokalo ne johala matindo ka ng'enygi ne ok nyal wuok e udi mondo odhi nyime kod ohala gi kaka pile kaluwore kod chike mabende ne oketi kod sirikal ma pacho ka mar kedo kod tuono ero. Moso, kana chako ohala ni, nadhi maber kabisa, kendo nanyalo uso maber. To kanochopo corona ochako. Ka corona ochako, nantiere utelafu kaka nati iloro mtumba, travel gi benidino. Koro noa bedo ka wan gi sida matindo tindo. Nikech noa yudoro watiyo gi pesa te, magi midongo onge nikech itiyo ispendi ot koro onge time mar biri tich. Kalure no odin chirni kod transport bende ji ok wuoth. Adhi dala bedo for 3 months. Kana duogo for 3 months, after 3 months, kech korona chakre mar 4, taduogo ka dwe mar 7. Kane koro maisha ne tek sana dala ne ok nyalre. Tawacho ni wadoga Azul, ang'iyo gi Hashul Kisumu. Koro kana duogo, atemo uso but ne rach makata tong' kiwaro crate achiel ok inyal tieko. Smoky kikawo packet achiel ok inyal tieko. En makoro pesa mana matin minyalo chamo tinyalo yudo. Koro ne bet ka ok ne yot ahinya. E pachoka, chako ohala ni kod okenge 7 makao ndalo 22 e nengo mar atamalo 21.1 e ohala mayudore e ohala goeko mabende itimo kod joma chuo kaachiel kod wakeni. To the youth may podo rito white collar job, iyudo ni tich rito yes, tich inya rito yes, but onego beni rite kitimo gimoro ineno. Kata sani wan gi joma tin ma uso mask ma 10 ka, iyudo ni with the time tich yudi kumi kiyor ineno. Koro kirito tich ma white collar job okidhi yude kok interact gi ji. To through interacting with people, you interact with people by doing something ineno. Koro idhi yudo ni kaka an sani anya wuok ka ng'ato nya connect and because an kai aseng'e daktari, aseng'e engineer moro nikech auso nega. Samora adwa asetimo driving moro nikech kang'eyo ng'amoro mabe dwaro tich nini onya luonga in gi driving license an go ni oyuda nang'o oyuda nikech an kai aorra ineno. Koro kwa bete ot ni warito mondo oluongwa mano nikech tich sani kidhi office idhi ng'isi ni maximum ma ikwayo en 5 years experience. 5 years experience gi ng'ama otieko school mano be impossible. Ohala kichako okoripi yud million kata 100 of thousands. The small you have nyalo timo ni gimoro maduong'. Nikech kaka nasa wacho chien kacha, ohala ni kana achako kod 4,000. 4,000 ok en pesa moro malich. 4,000 ok en pesa moro ma dewaja nyalo tami rango even for a year. Koro ohala lure kod determination min go, yani chuny miketi nadwa time kiwango mane. Kore momiya ng'iso wetewa ntiwa matindo nati kogido matin kata kapod gini e school gisave. To sani gima nyalo kata nyiso kata mana mon matindo wetena kata mana kijende onge tich ok yier sani tich moro amora kata wa mama timo mjengo. An seche moko nyalo bedo matek ma ng'ato luonga kata mjengo madhi ati
kendo atiyo mapadea gi 500. Koro gimana anyalo kwayo jowadwa mon matindo, kijende, piny sani obiro matek, kik giyier tich moro amora manyalo kelo income tem mondo iti. Ndaloni tich mindike ji onge, gi joinjwa kali gitiya kaka jomoko, tich midwa ndike ji manyien onge. Kata obedo ni sirikal ma pacho ka osekelo yot ne jogo machako helni, pod nitiere penjo ma wanyalo penjore ni to gin okenge mage manyalo kelo yot ne jogo ma chunygi ni kod gombo mar chako ohala, ahinya to ne jogo magombo chako helni matindo. Ne Lolwe TV kowuok e boma ma Kisumu, an Sophie Sao.